Chiegni chenro mar Osemoke kendo liel ano mondi makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto ngiso. Woda bando wane chuny campaigns mag yiero maduong' ma higa ni mar 2022. Wadong kod thuolo ma ok tin 20 days. Yes, to elections. To wadhi edebe. Hey. Piny chalango, piny chalo nade. Piny wachi koso kwachi. Wadhi yombo. Udhi yombo iko Oh, Sani udhi yombo jo Kenya Kwanza, no. Kenya Kwanza udhi yombo. Trend nyocha enia. Amweshimiwa lose onini nominations mag ODM. Big independent. Sani begi wacho independent obeki lose. Wadhi e court. Yuko jamna yako yawa. In fact sani. Gima yuko jamna. Yuko nyaka chwa. Sani yuko apoyo. Avocado. Iwinjo joma yuko gigi gin mine. Mine ma yuko ho? Jamna ne mama no mamiel. Apenji. In preparation for yuko jamna. Yo machiek. Yes. Wane chunya mide mana mar campaigns mag yiero maduong'. Gimoro nutimo kama oko mora. Wan gi nga. Un kaka jo ayuagra, sanu lokuri ayuagra. Sanu okinya luongo ni ayuagra. Apenju ni amoko. Azimio iwinjo la umoja One Kenya coalition. Ulara ngogi jolumo war. Jolumo war ularo ga. Jolumo ware malawre kodwa. How? Onegi sewe ne. Isiko gi post. Gi-post ango? Gin gi bundles ba. They're so active on Facebook. Iwinjo. Koro. Dong nyocha wasewe nu party. Utimo nominations marumu walo jou. Mano ODM. Dito gole ye kanyo. The biggest part kwa rebrand bwana. Apenji. Orange ko beni ko rebrand. Orange DM kanyo, digol. Koro dong OM. Orange movement. Orange movement. Onge bwana. Full stop. Democracy nyaka bede. Ime wacho ma. Kata mana banku serocho welo magu mag ODM. Sani koro no go list mag jomo bedo nominated gi party. Yes. Niane list mar ODM. Namba chiele list nga. Priska uma. Weri gi Priska. Bunge gi Senate. Namba chiele list nga. John Ng'ong'o. But why? Catherine Muma. Gise kedo, gise tiyo ne party. Ochono nyaki bedo nominated. Mbadi nyocho nini o shelf interest ne mar bedo governor mar Homa Bay. Nyaka appreciate Mbadi osechungi party. Bunge igni adi? 15 years. 15. Osekedo ne chama. Chairman nyaka bed rewarded. Kora penji. Okumie kata mana chairman mar parastatol moro. Ochono nyaka doge bunge. Bunge no meet bwana. Mbadi debaters. Benge Mbadi Ng'ong'o kochu. Those are the debaters money we need a bunge. Iwinjo. Dokoro Catherine Muma. Muma tingeni ya. No setiyo tije. Tije mar? We must appreciate bangling. Okawudi nyaka appreciate Catherine Muma. It's all right. Ugolo list. Gimole me. Yes. Ma kikbenie list mogik. Ngeni kaka duon muche mag siasa. List nyalo wuok kawuono. Mi dhi ka ogolone bang. Iloko isechako ngisa bwana wan wadonjo. Mi dhi ngiew nyaka suit. Ni chak luoro Mosimipi. The next nominated MP. Chieng midonje bunge. You are Mr. Speaker sir, we have a stranger in the house. Iloko stranger. Iloko iso da nisengiso dako gi jodala uni bwana wang ni wachame. Late by many. Kisumbwa ka. County Assembly. Yes. List mag nominees. Namba chiel. Ukao nyaka MCA manie apisa nie mapoko wuok e apis. Suali. Iwi mano koro Mugabe. Mano ngiane. Priska. Mugabe wa. Priska osekedo mago joma no chako ODM. Kora penji. Ganyang. Minwa. Mheshimiwa. Yes. Priska Misachi. AKA Mugabe. Onyuola yudo ka in meya ma Kisumu ka. Kara inyathi. Ichaki bedo MCA. Igni adi? 10. Dongorom. Kansela be nyocha en kansela Kaloleni shauri mo. Kansela be en kansela. Kane pok wakelo devolution. Dongorom. Nying ni kanyo Vitalis, iwinjo Isayo Nyango. Magiluongo iwinjo oino ne luongo gini wana ODM. Iwinjo. Kicha kidhi Homa Bay chwa. Yes. Ugolo no nyaka ngam ugolo sia ukelo no Homa Bay. Ni dhi bedo nominated MC. Wadhi kwani shida ere. Onyalo bedo ni odhi bedo nominated sia chige. Onyalo bedo ni en gi roots Homa Bay. Onge go. Kalungo iwi nitie Kalungo be. Inge Kalungo Mkamba cha. Mane? Mkamba mane chung railways. Dongo bedo nini. Nominated kanye. Kisumo. Iwinjo. Waninge niya. Joma dhi bedo nominated go. Nyingi daka nene list. Aromgi. Ni chako wacho gine kile Lolwe TV. Ni kibede list. Na kibede mheshimiwa. Baba iwinjo. Wane modhi to State House. Kosine Michelle views ambition. No, okay, neshati. Wane modhi to State House. So, chak ng'iyo go chon. Kata ka babo miya tiji yuecho.
I will take it wholeheartedly. Iwinjo? As who now? Jayuecho. Jayuecho State House. State House. Hey, ichuli, ingi mortgage, ingi car loan. Hey. Ber. Bwana. Baba anti mora memea. Kataka ni manatingo koti. Mimi niko sawa. Ber to ber. Yes. Kata kamano sama watimo nomination wabede gi fairness list okaneno joma tindo representation mar youth to be honest list ma Kisumu County Assembly onego be naneno Abwajo Philip Pande makadhi national iwinjo to dong national ni nene list ma national ni nene Abwajo giridhi mitije bwana god idhi migi tich by a lot oyo poko tieko kanyo cha chung senator Tancha Remi nomination. Onego bede nyinga bedo a top list ma joma ni dhie Senate. Especially Senator Philip Pande. Dhiang' ye duong'. Dhiang' ye duong'. We podogo pinyine baba. Podo kijana. Osemoke. Kendo liel. Ano moni makoyo. MC jaka kamega spandito safu goto mis. Woda bandu. Sani timo chiek. Ka tim poko chiek. Gimoro timore Homa Bay. Yes, mano county u. Unego ng'ato. Wan gi ng'a. Nuwasewa uchwero remb ng'ato. Nuwasewache program ni mobile phone communication is better than accommodation. To wacho gani ni simba wachika koro an simba ni jaoda nigi right mar ng'eyo. Kure. Mari ok ng'e. Kidwa ni jaodi ochak ywak, kikinyiew ne kitungu. Mie mana simbi o scroll iwinjo. Simu chalo kitungu. Odhi chaka ywak kende. Simu chalo kitungu. Yes, to kenda dwa ngiso joma mine. Gimi manyo ga simu no ibiro yudo. Okawuondi. Oyo koro. Ng'ama no kaw simu mukelo to en ng'a. Homa Bay. Simu ng'ato ae. Iwinjo? The only person allowed to touch my phone en baba, Maraila, Rof, Anyang, iwinjo. Gi bodyguard, sanen gi bodyguard. Gini paro na story moro. Doctor, ilongo ni Doctor nga, Dr. Molo. Yes. Manu wuodra riada. En koni chieng' motho. Nondike will. Ni simba ka koro inosiepna. Yes. Simba, wach simba ni aketo e will na ni chieng' matho, ine mikaw simba. Omiyo. And you ilongo nango. You cremate it immediately. Iwango simu. Masum. Iwinjo. Okawuod especially for joma ochako dak. Ngeni one elders. Dak iwinjo. Simbu kata ko ywak kata ka ene baf. To gima wuoro. Kako isevo ji e simbe. Jama moro nyocho sevo jaode ni kiwasko lolwe. Iwi. Oyo simu ng'ato kikimul. Yes. Especially ni king. Gima no timoro mabeyo kone gwene timore ni macha gi malet. Onge ka kinyalo kawo ngima dhano wadu nikech message miyudo simu. Yes, to message no maybe na draft. And draft. Ne poka ore. It was just a draft. Kasto save ng'ato gi nying maber. Nang'o? Kuom ranyisi. Oyo rich. Iwinjo. Instead of ketikata presenter. It is kiwasko lolwe. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC jaka kamega spandito safu goto ngis. The same Homa Bay ni. Yes. Gima no timore Kasepol. Mano thuru. Osiepo ma jombota. Okinya luonge na jo bwana. Mheshimiwa pokina George Otieno. Yes. AKA Ajombuta. Selebe osegweli arambe. Arambe wadhi. Oluongo musician te gi jolendo. Nyaka Mheshimiwa nyaka donja pis. Abisa nyaka bie gino. Yakobi. Homa Bay. Yes. Tulo mag siasa sani koro medre mokalo. Political intolerance. Gini wawacho kapile ni siasa okonego beni kelo chwer remo. Ahinya nyate kindo ganda wa. Yes. Siasa, campaign, yiero maduong' en a one day event. Biro rumo wadong kaka wan wadwa siepa okonego beni pogruok wa kaka isiro Professor Nyong'o asiro ng'ama chielo. Yes. Okonego okidwa luongo nyinge. Chama pesa to kija luongo. Call somebody's name in broad daylight. I mean I'm supporting Professor Nyong'o because of the track record. Because of track record ne. Sani be wa campaign into ng'ati. Tomato plant nyocha wa launch. Iwi sani dispensary ini. To un kineno kawe moka de kanyo adhi njawi but luonge nyinge luonge nyinge ngami pako bwana oyo idwa yuko jamna ingeni an kaluongo prof bread b ini luor bwana iluor penyi ikia ngama siro
Donga ng'eyo. To koro igoye koko nang'o tino kise. Luonge TV ji owinji ni bwana Oyobe kara nigi jambe. Your incoming governor and His Excellency, the pioneer governor of Kisumu County, Muluor, Jackton, Nyanungu Ranguma. Manyocho lengo debate. Manyocho lengo debate beta ni. Debate beta. Tire titotamu. Igni abi. Sa chiel gi nus bwa. Oh. Onge ya to September. Flying with the Eagles. We have introduced drones. Iwinjo. Drone baby. Scholarship mcho chibuka. We have introduced drones. Iwinji drones biro tingo yedhe. Iwinjo from Sori. Ne? Tuseme. Political tolerance nyaka mawedni obedo factored in a campaign mora. Nyocho ugoja lendo. Campaign. Watim campaign mar kwe. Gima notimore Kindu Bay. Yes. Oto apiko ng'ato, obet ng'ato, okni kare. Gik moko matimore choyo ndhiwa. Makosa. Yes. Gima timore kanye, Asego, ok ber. Kisumu ka betimore. Central Leji yuare. Ok ber. Yes. Nikech at the end of the day, dibedo marach machalo nade kiwinjo ka IBC urucho nying ng'ato oko candidate ni nikech nukelo koko. Inyalo bedo disqualified. Ok ni kare. Paro na wuodo mabeni. Aneno ka nchot trend. Yes. Naenda Homa Bay, nchi nane. Naenda Homa Bay. Chukua receipt yangu. Mimi naenda Homa Bay. Wapi conductor? Tapenji ba. Campaign time onego bedi rumo sadi. Campaign time. Detwa winjo ni jo Homa Bay campaign nyaka gotieno. Jo Homa Bay. Yeah, ni use kohasa IBC. Maboto koro siep Jackson. Yes. Mano kia mano. Campaign time rumo 6. Sapagare wange kak campaign rumo. But ntiere moro maduongo be nitie. Kinya biro dhoda gotieno biro manyo kura. Mondo cham kuon. En kore wang'eyo. Ing'eni nitie ineno style mari gadhicha. Polika bigadi. Igadhi dhika Nairobi. Osekawo Nairobi bwana. Kiawa. Osemoke kendo li. Anumoni makoyo. MC Kakamega spandito safu goto ngiso. Achiel. Yes. Wane dwe maradi abirio. Wachomo dwe maraboro. Ija kanisa mane? Anajaro. Jaro. Nitiere jomilo ngene jadwen. Producer jadwen. Ingeni ro pogore, nitiere ro goto ngiso, ro gwelo, iwinjo. Ini ro segweli. Akweli, iwinjo wan gi rope mopogore. Wawe kanyo. Idhi miyo wiya wil gi madwa wacho. Ka in nyara dwen. Yes. Ka in wuoda dwen kaka kuro wuoda dwen ma producer cha. E kindi sani, kum thuolo moro dwe achiel. Yes. Gi bathe. Kiche, koso. Penjo gi muolo. Gi mathis ni sekele. Donga penjo gi, in fact, okay, jadwen, wadwa petition jadwen. Miwa uru kata holiday. Okay. Okunya timo kiche one month, tonge kata holiday bathe kanyo. Irija Islam, ija roho. Un gi holiday. Dongo, nini joro dong nigi holiday. Holiday mane? Kareke holiday wa. Jo Muslim, jo Islam nyocho bago nwa nyasi last week. Nwa amora mokalo. Nwa chamo miskaki. Nwa chamo pilau. Pilepni. Nwa amora nwa yien. Umbe pango nwa. Wan gi seche mwago no nyathi. Sani koro jadwen ni e kiche. Yes, kichni. Sani kidhi iluongo ni kama gambo. Thuro gi pasta musiep na the late. Kama gambo. Koyo dwe changu for 1 month. Ko be chamo jadwen. Sani wadesi gi wach kwaya ma kiwinjo ko odhi e kiche onge. Koro beda rumo. Sauti to ber ndi. Makmana ni sauti ni nyaka bet pang chote gi swagla. Okawuondi. Kanya onge. Dada katika Yesu. Kanya onge. Oyo ipenja. A disclaimer. Sani gipenjire Facebook. No. Una kam kiche ya kama gachi. Osemoke. Anumoni magoyo. MC Kakamega spandito safu goto. Johnson Sakaja. Polika Pigadi. Yes. Jiariogie. Nyocho gine debate. Angoma ni age debate. The grand debate. Yes. Gimanago e debate ni Johnson Sakaja being a senator. No, onge super kacha is overrated bwana. Sakaja is Sonko in suit. Iwinjo. Nwane Sakaja and Sonko morwako suit. For the 5 years as a senator, Nairobi sani bwana is no. Iwinjo. Badi lungo ni General Badi moseloso health facilities. Iwinjo. Polika Pigada en ngakoro. Sani utiyo bwana. Izalo ko understand shida magjo Nairobi. Eyo machiek. Gima wuda banuta mowacho. Ma bende agree go kata nyalo pogora godo matin. Yes.
gubernatorial debate mano bedo Nairobi. You come late. Aero kaka negi time. Nitiere front runners. Yes. Bedo paired up. Ng'am opinion polls wanyiso ni mae namba 1, mae manyalo bedo namba 2. Gi pair gi. In fact mano Raila poko donjo Nairobi. Podi. Poko influence joge mondo gochne Igathe. Podi. But kani ng'iyo debate mokwongo mano kelo jochung' mane romo 6. Yes. Mani chien. No wuok na maber nikech gina gi focus e issues ma samoro ja Nairobi ma jago ombulu nyalo go mondo miyo winji. Keloko mar Igathe gi mar senator maru. Maonge degree, 10 gi degree. Kuom high marach. No puodha gi court no dio chung. En high marach kabisa. Kanyo momiya yie gi chairman mar EACC, Twali Mbarak. No wacho ni piny Kenya e achiel kuom pinje e bwo wang' chieng' ka. Ng'ato ang'e ni maja mibadhi. To podi puodhe kende mochoko chir. Ochaka chir. In Kenya, kidwa ni mondo oyieri ka jasiasa. Apart from baba mwang'eyo. Iwinjo baba onge ng'ama nosenego. You must be janjore. Iwinjo? Jakuo. Jamibadhi, jakuo. Jachode. Chode nyaka ibed kanyo. Beda jasiasa. Eyo machiek. Debate no bagne Igathe. Kaachiel kod Sakaja. Yes. Kiana wuon kipacha. No fellow kaka jogombolo. In kaka fellow. Negi fellow. Kaka jogombolo. Igathe no biro on time. Iwinjo? He was articulate. Iwinjo? He was eloquent. Maro kisungu madongo. Articulate. Eloquence. Time conscious. Be iwinjo kama kelo. Idwa bedo governor and you are a late comer. Ibro donjo office late. Emoji moro nchoten mametna. Bang debate no. Mogolo Polycarp Igathe. Gi poster mare maber. Yes. To poster ni ng'ong'o wang'e. Ni mkicheza na mimi nita resign tena kama governor. Anaparo niya with the Sonko entry. Iwinjo nino ka Sonko campaign gi president. Iwinjo tactical move. Yes. Sonko dhi convince joge ma Nairobi ka. Mondo gochne Igathe. Again the Kikuyus mantie Nairobi kacha. Nyaka gochne Igathe. So Igathe is going to be governor for Nairobi. Nairobi. Sonko be nyalo kawo Mombasa. Sonko. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Wada bando school nyocho yao. Yes. Ne chakruok mata mar 2. Jonyuol go uwi. Umedo nengo chiemo. Yes. Bag mar nini oduma. Lodi achiel mar oduma. From 3,000 to 7,000. Timore piny mane? Ochuno nyaka sikunde ka nyaka nyithindo chama kuon. Kasto blame ni mafuta mar nini Ukraine, Russia. To be honest. Yes. Piny mwadake sani niye. Tam ni mar 2 dhi bedo tam machiek mogik. Yes. Sema pod jonyuol ofundi gi chulo school fees te gi balance te. Benge ni giduogo during elections. Jumbe adek kene to giduoka. To giduogo ne jumbe 2. Jopuonje adwa wuoyo gi jopuonje. Weuru riembo nyithindo yepo kawuono dog dala dikel fees. Magoa be kick bed master of double speak. Iwinjo kawuono wacho mchana wacho ni don't send children home. Gotieno fukuzeni hao watoto waende nyumbani. Mtakula nini? Mtakaa njaa. Iwinjo come out clear to national government to release pesa funding mar skunde. Okay, suppliers skunde okunya chulo suppliers. Why? To kisumboka. Numedo nengo chapati ndondo bana sani bana beche tek ya kutosha. Ang'o motimore? Katek weuru chamo nini. Ing'eni Uganda miyo gini bedo nini nengo ne tek. Chwade chapat gomena. Manya. Ochon manya. Chapat gomena. Iwinjo omena mani masup cha. Iwinjo ikawo chapat tichwade omena ti. Iwinjo nyaka wang'ad cost. Mago gik manyaka watim. Cost of living sani odhi malo ji complain. Bede timore. Nyalore. Ginga. Onge gimok nyalre bwana. Baba kose donje telo the first 100 days. Iwinjo na gige ngisi pile. Nengo chiemo chini yote. In fact baba this summon jo Ukraine yote. Mondo timawa. President ma Ukraine gi Russia. Iwinjo giduok nengo mo chien. Jopuonj man kaka bando wacho no. Yes. Mae kine monego benu dewe ni un bende kaka jonyuol man kod nyithindo masomo kuonde mamoko. Jonyuol bende sani ni kod tima pek kabisa. To adwa penjo yo. Ang'o momiyo mwalimu, headmistress kata headmaster odonjo school ichulo fee nitie sijui motivation fee mar japuonj mar 1,000 per month. We uru mago. Pesa no en marango trip. Dong wachulo fees. Dong ichulo gi osara. Trip en 3,000. Dhia dunga ka neno radio link. Kae tikete ni mondo ocham wew. Yes. Ni 3,000 orumo. Mago gik ma jopuonje timo. Nitie pes nini pes gedo. Igedo pile. Igeramo.
hostels gidom ma kidina to onge weuru majo jonyuol Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Kakamega spandito saf goto yote mondo timawa president ma Ukraine gi Russia iwinjo giduok nengo mo chien jopuonj man kaka bando wacho no yes. Mae kine monego benu dewe ni un bende kaka jonyuol man kod nyithindo masudo kuonde mamoko jonyuol bende sani ni kod tima pek kabisa to adwa penjo yo ang'o momiyo mwalimu headmistress kata headmaster donjo school ichulo fee nitie sijui motivation fee mar japuonj mar 1000 per month we uru mago pesa no en marango trip dong wachulo fees dong ichulo gi osara trip en 3000 Dhia dunga ka neno radio link. Kae tikete ni mondo ocham wew yes. Ni 3000 rumo. Aya mago gik ma jopuonje timo. Nitie pes nini pes gedo. Igedo pile. Yen. Hostels gidom. Ma kidina to onge. Weuru majo jonyuol. Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Kakamega spandito saf goto giso. Wate achel kachel nyaka thuru Kakamega ka. Uda bandu. The great Kakamega county. The great county of Kakamega. Yes. Nitie miyo ni Elizabeth Shishushu. Shishushu. Yani manonyi. Shitsusu. Shishushu. Ibro kadewi. Mioni Jehova Nyasaye ubongo nyakalaga. Nyocha opare gi nyithindo marude ariyo. Yes. Apani winjo kuma bire. Koro dagi. Obukoro pando nyathi achiel. Korwa kocha ngeni en kimila. Iwinjo kitu gitimbe u konyuoli rude nyaka pan ng'ata di anta nyalo decide ine mapandi ine manyaka pandi ano nyal panda bwana oyo kanyali miyo ni oyudo ka nyathine achiel olal omanyo otame yudo kare dagi owinjore gi chuore yes opando nyathi achiel Niki mila kitgi gitimbe gi kaka jowaluya mana dier ni nyathi monyuol rude ni manango kuom koseluongo mani luongo ni badomen achiel nyaka lalgo there is cho kore Elizabeth iwacho ni shitsutsu ibo kalewi bwana kore mama Elizabeth odonyo ne dage gi jaode kuom lal gi nyathine achiel Dichuoni odhi ogolo neno timo neno embele do ni an kitwa gi timbewa konyuol rude mano en ochalo dhoch maduong' ahinya ma ok onyal yie mondo nyathi ma kama odongi. Ang'o motimo kama jo Western? No, timo kama mane kaka iwinjo kitwa gi timbewa we cannot run away. Kitwa gi timbewa from our tradition chon ma ok konywa e piny masani. Waberu jomuchiew jo kaka we ayo okinya generalize ai tima kamano kik chak timre ke un pod donginago don koro tuwe dayo ne gi wuore we tuwegi un donginago tine binago bu imagine ni in koro nagi iso mo news koro ni fia winjo na Osemoke kendo li anomoni makoyo MC Kakamega spandito saf goto giso. Ipingo team maduong koro the mighty Kogalo unbeat Kenya luonge ni Kogalo chodho nying Kogalo bwana sani Samo Cholo osekelo ni fresh iluongo ni fresh blood iwinjo ne Sam fresh blood iluongo ni Gor Mahia Kogalo mayiengo piny yes serikal champions 19 times the only government after the government of Kenya under the leadership of Ambrose Rachier and Samo Cholo His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga Kaugini. Yes. Gor Mahia Kogalo nyaka be the national team. Aya, Samo Chola must be minister for sports. Mano direct. Rachier dhibe the bench, iwinjo. Rachier koro madhi bedo president mar FKF. Okonya bedo gi president ariyo bwana. Abenji. Nade. Gini nyaka pogi. Tudonge mopogo neno. Raila president, Samo Chola minister for sports. Iwinjo, iluongo ni Ambrose Rachier. Iwinjo, Ambrose Rachier koro advisory Cancel. Bemindo kama kelo. Puasige pa. Ne Gor Mahia Kogalo. How many million? How many million per year? 70. How many million? 70. 70 million. Samo goladi kani? Million prabe. 35. Minister goladi. 35 million. Samo 35 was sponsor team single-handedly. Puasige pa. Incoming waziri mara. Aya, kiny to pay bill. Kiny pay bill biro. Watch pay bill.
Oyo. Nyaka koro sani walok Gor Mahia as a company. Manyalo lombo investors. No. Mondo biye. But olombo investors. Yeah. Which is a good thing. So next time. Pesa no tin. Kagi the international matches. Nyaka. Koro. Wabed gi away maneno ne Gor Mahia kogalo obedo sustain. Apana nyaka wasol ne team. Iwinjo? Wasol ne team. Yes, in fact, wari to pay bill, bwana. You must iwinjo kiero ng'ato. Apenji. Onego beni wa some models kaka the mighty Arsenal, the mighty Manchester United, Liverpool, Chelsea, Man City. Gibedo run as companies. Yes. Wabe kapo kwa chope company, we must donate for our team. Iwinjo. In fact, abeb, podarito ni babo miwa pay bill. Kata kawa donate, tikulal ki pesa go. Wasawa. One ginga. Huh? Treasurer ni signatory koso. Nga. Treasurer nga. Anange sekjen. Iwinjo. Treasurer, emanyaka account, you must account for every coin. Of course. Yeah, to get charged by where chamo. Let's get uchamo. We must be accountable so that we attract more investors. Osemoke. Kendoliel. Anomundi makoyo. MC Jakakamega Spandita safugoto ngiso. Kapo kwa tieko cheno makawuono mano mar Osemoke. Achiel. Yes. Ginya kalure. Okinyal bukori luongo dichuo wadu ni dhako. Mano to ne slip of the tongue. Wan kaka wabukusu, you are offended. Apenji. Kidwa pado ng'ato. Upado lembi kon chiel. Yes. Lok ne bathe koma chielo. Pade. Lugi ma Biblos wacho. Slap and pade. And sipade. Yes. Adu nyange munge nyalo somo chapter no maber. Bedo nade kanito gole mheshimiwa. Mwesh dongo mano nini na bwana. Sani mheshimiwa dich gimanyo kura hivi kata ne mheshimiwa. Bedo nade. Kangato confess okungore ni awa. Yes. Anto jamano nodwa pama matin kabisa. Engi ich wang mokalo tung. Odwa pado Matiangi. Odwa pado Ker Uhuru Kenyatta. Odwa pado Eugene Wamalwa. Okay. Mane president material mudwaro. Oganda Kalenjin kiti gitimbegi. Yes. Iwacho negin joma muol ma ok nyal pado kata mana lwang'ni. Bedo nade. Oluong nyingi ni poth kane pado ng'ato. Kae to koro ikele weche magayany ni loko kabila oganda ma jothur gi wuoda bando. Yes. Negi loko gi mon. Ni koro wacho ni wuoda bando ni ndhako. Oka achal gi dhako bwana. Ino mon. Dhako bed rabono kan bwana. Kiyo. Iwinjo. Kar ur mana mon. No. Mheshimiwa Ruto must apologize. Iwinjo. Oyo siasa mawadhi ni Ruto president madwa lead any other person. To sani koro yenyo is personal. Iwinjo. Let him look at its character traits. Okoyenyo. Oyenyo becho bwana. Okinya lungo wani mon bwana. Anyalo dokne. Kano adwa padi. Ochuno nyaki wachi. Dong nyaka wachi. Nango. Idwa geni ango. Inyalo pada in. Emomiyo nahero gima ne ng'ane owacho. Weta. Yes. Ugali Sosa. Nia no winjo ni chulo ji mondo miko wacho ni no pade to koro mondo mikoro chule. Iwinjo. Chulo ji. An gima ng'eyo Mheshimiwa Ruto, you are the person I respect. Posta ni be contract tender mar supply posta Kisumo yote semi ng'ato mochamo pesa. Look at the way language because you are a leader. Sunday to ine kanisa imuol. Biblia inasema ya kwamba the Bible says wewe ukiniangalia unafikiria mtu anaweza chukua kura yangu. Hivi ng'ane ochunkanye. Aya. Yes. No chako de Bungoma. Ogoni. Asla. Ngano duoke nango. Ngajana duoke nango. Azimio. Ngamano yanyocha. Iwinjo. Those are the things manyaka wange. To kijana cha ayiego. Kijana mane. Tell him off bana. Kijana mane. Deputy mano ngise. Wewe kijana wacha kupiga kukuja karibu mkutano wangu wewe. Wewe kijana. Wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Ilungo nango. Tifa. Yes. Mana chiel. Ochako gol mane mara, manyo gol manyien gi Angela Mbidho. Infotrack. King'iyo ratil ma jogi sani nitiere. Jakom sani ni malo. Jakom ni malo. Ruto pokonyo na ta malo 50. Wadhi nyono. Wajakoya niketho gini. Run off. Kindu wajakoya gi Mwaure. Wajakoya udhi ketho gini. In fact, the earlier Milando ni we siro Jakom, the better. Odhi ketho gini. Oyo konya dhi run off. I'm telling you the truth for free. It's 50 plus 1 round 1 Raila kao gini wae. To kare opinion poll mutimo gi. Jakom ni malo. Dr. Ruto ni machiegni by the Tifa achiel nen 43.4. Yes.
machielo nen 41 point something. Manyoro gol ng'ato 47, ng'ato 30, ng'ato 46, ng'ato 37. By the time wachopo tarik abich dwe mabiro, Raila at 52. Plus mag Wajakoya, iwinjo 60. Wajakoya inokewa. Wakwa ige ng'wono. Nwana ino kakore kigo dala kacha cha. Mwaure, machal state lodge bwana, okinyalo luongo ni dala. Macha dala. State lodge. State lodge okinyalo go kabila cha. Kura midhi kathoni, idhi kathone jakom. Bingini je Wajakoya dhi yudo kura mok tine milion 1 e gini. Yes. To sama kama koro wachope ni king'iyo kura milion 1, pogruok maduong' madhi miyo ng'ata achiel lando kaka jalocho kinyi. Ni neno ko boke no wacho kawuono king'iyo 10 counties madhi decide. Jatan piny wacho ogolo koke. Yes. Nyoe nemba kasi East ogode bene Baba. His Excellency the 5th. But wacho ni Karua ema dhi mako jok. No chako dhi. Laikipia. Yes, Samburu. Owacho nang'o? Baba, tosha. Baba. Yes. Gigite king'iyo gindalo mwadongo. Wewa kanye yudo tamalo 50 kimede achiel. Oyo wadhi yudo Central wasebaro. Iwinjo? Alafu traditionally strongholds mag Baba they are intact. Ng'ato kikuondi ni Western sijui nini, Kisii, Nyamira, iwinjo, Coast, we are intact. Nairobi, iwinjo. Kisumu kae mudwa kelo yuma to wabro chwado ji. Okawuoni. Osemoke. Kendo liel. Anamoni wako yo. MC Kakamega Spandito safu goto ngis. Wada bando kawatiyo chenro mar Osemoke jumanie. Jopuonjo joma beyo mikwano. Mikwano. Wanda maonge keyboard. Kata kamano mano paro na jathum ki wacho wach jopuonje makori wero matin no. Yes, mwalimu teacher madam. Yero. Akodhe the president of Single Mothers Association. Nyocho wacho ni chakre sani. Oko chako manyo dichuo ma ike oingo. Odwaro dichuo ma is more senior in years than her. But no way moro sorry. No way moro kanyo. Rongo. Okoni at 40 years now. No celebrate birthday. Odwaro nyathi. Akodhe be 40. Nyathi modwaro ni. Mato koro kipenja. Akodhe 40. Yes. Nyathi masano odwaro. Odwani omany kodhi. Ming'iewo ka. Yes. Wach mar sijui no manyo dichuo ni biro dago no. Moloto mokwongo ne ok timre. Akodhe president of the Single Mothers Association. Yes. We wish you well. We wish you very much well. Okay. One called the 10 characters mabende gin jopuonj. Head teacher, onyalo bedo japuonj. There's a difference. Deputy headmaster. There's a difference between headmaster, head teacher, gi principal. Yes. Ere pogruok. Principal gin nigi gari. Principal nyaka bede chakla ne moro kanyo. Chakla ne moro. Nya pick up moro kanyo. Nya vest moro kanyo. Yes. Headmaster. En mar primary school madala. No mataon iluongo nang'o? Head teacher. Okay. Yes. Wan kod jopuonje kidienje 10. Achiel luongo ni hustler. Yes. Apart from puonje class. Oriembo peng. Kinyi ko biro en gi peng. Peng ni samora mora moyudo da break matini. Kowuok e dhoget ni. Omera dhi town. Olaro tich gi olaro tich gi jopola bola mogo base. Mar ariyo ma uso mandas. Oting'o mandas e jwala. Ochopo saa 4. No mera kayudi king'iewo mandas okacha. An gi mandas ka. Ibiro yie. Rawe office headmaster. Mar ariyo. Wuondo ni headmaster mar ariyo. Yes. En boss. Odonjo sikul samoero, odhi e klas samoero, opuonjo samoero. Odich gi board meeting. Maonge. Liete be ne MC. Mar adek en mane? Mar adek en mane? Japuonj moera muna. Kuota muna mama pima. Yani en addicted. Kodonjo e dhoget ni Yes. Odonjo kana osedhi ogo ang'owa. Nyawgenya. Ni mane komanyo wiye. Ma kodonjo e class. And in most cases, den gitin to giwuoyo mang'eny. Most cases gitimamo? Giwuoyo mang'eny. Osemoke. Kendo liel. Anamoni wako yo. MC Kakamega Spandito safu goto ngisi. Nyaka juma mano manyien kokalo Lolwe TV.